marach swati minadi wasiwe. Ogae mar doho mapacho ka Martha Koome igeno ni biro sidho ayanga apisi mokariyo makedo gi ratich oganda kedo ne ratich oganda e boma Kisumu e kor juma mabiro. Apisgo oting'o doho manyien e boma matin ma Kombewa kod Center. Mana ka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, okang' ma kamae en mar keto chenro mag doho machiegni kod jopiny. Chenro mag yudo ratiro e alwora ma Nyanza dhi go ndamo maduong' e kinde ma ogai mar doho ma pacho ka Martha Koome biro chopo e kaunti ma Kisumu kendo yawo bado moko ariyo e alworano. Wuok tich tarik 12 bado mochung' ne kelo thek Tribunal Shared Services Center ibiro yawo kiluwe gi doho ma Kombewa tarik 13. Kanoloso motelo ne biro mar Martha Koome, jalup jagoro mar doho ma pacho ka e kaunti ma Kisumu Grace Omodho wacho ni doho mar kelo kweno biro konyo e duoko chien buche ma nyaka sani oyawo 26. Jowa e region mar Nyanza gi Western region ringo mabor ahinya ka biro ka dwaro services wa. Koro ne waneno ni ber mondo wabe kelnwa doho machiegni. Wasechako choko tribunals, sani wasechoko gi gisechopo 26. Ne waneno ni watigi a shared model where we have one registry to support all the tribunals. Bende nolero ni chenrono ni kod kar lony manyasani kata digital hub mabiro konyo e yalo buche e yor tudruok manyasani kaachiel gi chwalo buchego e yor mbui kaka yor bero chenro mag yudo ratiro. The shared registry nitiere gi digital hub ma inyalo biro gokinyi to inyisi ni case nitiere ng'ama nitiere on standby mabiro konyi. So by the time mitieko all under one roof you have accessed legal services mag judiciary duto. E doho ma Maseno, jang'ad buche maduong' e dohono Melanie Ochieng wacho ni yawo doho ma Kombewa biro konyo e tero chenro mag doho machiegni gi jopiny e sub-county ma Seme. Because of issues of distance and cost and convenience, it was thought that it would be best to have one of the sub-counties represented by a court. So Kombewa Law Courts has been set up to bring justice closer to the people and so that the people of Seme sub-county can have a court where they can take their issues. Melanie bende noyango ni maheo buche 500 moting'o mag mahundu, apeni mag mwandu, lowo kod mag rocho ratiro e kind mamoko koro ibiro yal e doho ma Kombewa mondo okonye tieko dhungruok mag buche e doho ma Maseno. So far we have identified about 500 cases from different categories that will eventually will be transferred to Kombewa Law Courts, which means anything that is handled in a normal court will be handled at Kombewa Law Courts. Jopiny koro ikwayo mondo bi oyuore chenro mag yawo apisego mondo giyud thuolo mar somo riekni e weche mag doho kendo kaka ginyalo yudo konyruok kotenore kod weche ratiro. The plans for the launch are at an advanced stage, and we welcome all of you to come to Kombewa Law Courts, which is next to Kombewa Sub-County Hospital. Warwako uduto ubi chieng'no e nyasi mondo uwinjwa une kaka wabro timo nikech wabe kaka wan jotich sirikal wagombo ni jowa be one ber kaka jomoko bende neno ber. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamana Millicent Adhiambo, report mar Millicent no bende matero wayo mokwongo chenro en mar ang'e chwelo kik idhi mabora pod waduogi weche mathoth.